Be ne ihero sinema no? Be ne ihero sinema no? Ne ok orach ahinya. Ne ok orach ahinya. Ibet ga kod yueyo bang' kinde marom nade? Ibet ga kod yueyo bang' kinde marom nade? Abet ga kod yueyo dichiel e higa. Abet ga kod yueyo dichiel e higa. Be mano en skari mang'eny ne chai ni? Be mano en skari mang'eny ne chai ni? Ooyo, mano oromo kare. Ooyo, mano oromo kare. Be in kod omuom moro amora? Be in kod omuom moro amora? An kod moko e kabeti na. An kod moko e kabeti na. Ang'o ma miyi ga mor? Ang'o ma miyi ga mor? Tedo kod joga. Tedo kod joga. Be kiny ne ibi e sikul? Be kiny ne ibi e sikul? Kiny ne abi. Kiny ne abi. Maka gin jomage? Maka gin jok mage? An akia ni gin jok mage. An akia ni gin jok mage. In kod lee mag dala adi? In kod lee mag dala adi? Aonge godo. Aonge godo. Be nitiere michele? Be nitiere michele? Tony, sup? Michele nitiere. Michele nitiere. Be ihero chiemb Kenya? Be ihero chiemb Kenya? Ahero chiemb Kenya. Ahero chiemb Kenya. Be isesomo buk manyien ni? Be isesomo buk manyien ni? Aparo ni omit. Aparo ni omit.